Nya kwa Ramogi John kamano interior ke chenro ni mar migago ka obro kelo ni weche ma oyudo mesawa mag weche manyien tarik 15 dwe mar 12 higa mar 2024. Mokwongo magi emomiyo pek kod chiengni ma kawuono. Nilikuwa ninalala tu hivi. Sasa kushtukia nikasikia mlio wa gari. Auchiel owito ngimagi ka mohewo 26 to oyudo hinyruok e masira mar apaya mane otimore e daraja ma Olonin, Narok. Ker marwa mar piny mar Kenya, Rais Moluor, kalure kod wach misebedo kigolo, debed wach ma nigi tiende kendo matiyo. Moko kuom jodolo dok ni William Ruto ka gikwayo jopiny mondo mi sirikal kinde mar chopo singo mane gichiwo kinde campaigns. Bang' tarik 1 to janyuol idwaro ni mondo tere gimoro e skul nyathi odonji. Jonyuol kwa mondo kik yok tiyo gi omenda e kinde nyasi mag sikuku kaka okang' mar geng'o pek mag nyalo romogo koyaw sikunde. Machiegni inyalo tudri kodwa e namba mar 30600 kata tuta marwa @Ramogi TV@James Opondo Sine. Bende wantiere achiel kachiel okale mbui marwa mar Facebook gi YouTube. Machiegni inga en James Opondo. Auchiel oyangi ni owito ngimagi ka mohewo 26 to yudo hinyruok e masira mar apaya mane otimore e daraja ma Olonin e apaya ma Bomet kochomo Narok otieno ma piny orogodo kawuono. Masira no juko basa mar sikund sekondar ma Mesa Bisabi manyo oting'o mine mag Adwen manyo wuok Seminar Masai Mara. Garino nyorado kod matatu mar Nissan manyo chomo Narok. Lipota yango ni basa nyote mokalo nyamburko kata kamano dereba nowito chiko basa kendo tuomo Nissan. Ji adek manyotho kanyo nyonie matatu to adek mamoko nyonie bas. Jogo manyo yudo hinyruok ne otere e hospital ma Ololunga sub county. Mimi sikujua, nilikuwa ninalala tu hivi. Sasa kushtukia nikasikia mlio wa gari. Kwa hivyo mimi sikujua. Tuliposhtukia tukitoka huko tukapata gari imegonga ingine. Unajua wamama wakiingia gari wanalala. Tunatoka Masai Mara maneno ya kanisa. Tunakuja huko Jumapili, leo ndio wakati tunarudi nyumbani. Naona gari ikifika hapa inaanza kuyunga kwa para. Ikayunga ikagonga mahali. Tulikuwa watu 30. Jonyuol mawuok e kaunti ma Siaya okwa mondo kik yok tiyo gi omenda e kinde nyasi mar Christmas kod higa manyien kaka okang' mar geng'o pek chulo omenda mar somo e kinde ma nyithindo dhi e sikul higa manyien ka oloso e kinde pogo ndigni ne nyithindo ma ochando e apis ruoth ma Maranda e kar chung' od bura ma Bondo. Thomas Andiwo owacho ni jonyuol nyaka koro keto kenge makare mag tiyo gi omenda e yo mawinjore mondo pek kik bedie e kinde ma jopuonjre oyawo sikul higa manyien. Bende owacho ni gin kod riwruok mar Children's Department Center kod World Bicycle Relief mondo okony e bero duoko mar rang'iny mar chenro mag somo e gwenge ma kono kokalo chenro mar pogo ndigni ne jopuonjre. Cool. Ubende unyalo support joma chielo. Wakao nyithindo manie secondary schools wa maka mawuotho malach to ni work from needy families kendo timo maber e school. Research wacho ni kama nyathi wuothe saa achiel mangima onyalo riembo ndiga 15 minutes to mano nyiso ni onyalo save 45 minutes gokinyi, 45 minutes godhiambo. Mano 1 hour 30 minutes, samoro kata 2 hours on a daily basis. Makopone nyathi osave and between 1.5 to 2 hours daily. Mandega ni dhi mede mo hope ni mae dhi contribute to learning outcome. Sama nyathi ok dhi school gi ndiga to janyuol nyalo omo go pi, janyuol nyalo tero ga lot e chiro, janyuol nyalo waro go omena, janyuol nyalo timo gimoro amora mondo res income mipedho go nyithinde ot ka, inyiewo go buk ne nyathine kendo go nyalo chulo go fees in the next year. Celebrations to crach to watime oreya moro ma wicho kowil ni bang' tarik 1 to janyuol idwaro ni mondo tere gimoro e school
nyathi odonje. Nyathina lela primary school to somo got matar men mail mang'eny ma nyathina kane wuok kata ka di skul gi tiende achako wuoth sa 10 makowego nyaka skul. Ang'eni performance mar nyathina dhi bedo gi lokruok malach man gi geno ni ndiga dhi miyo nyathina dhi e university. Kaka an be awuok area marach nikech kama luwo gi ng'eny chik koro nyalo skul awuok sa 10 mondo mi achop e skul mondo akwong ayud lessons mag okinyi kaka save time seche moko bende aleko japuonj wara to be seche moko irembo wadok dala kana dwoko ne mana erokamano Nyasaye mondo ogwedhe. Moko kuom jodolo mawuok e kanisa mar Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya okwayo jo-Kenya mondo mi jatend piny William Ruto thuolo madwarore mondo mi piny owacho ochop singo mane gimiyo jopiny kane giwuoyo e kinde mane isidho ayanga Bishop Paul Oguto. Jodologo nokwayo jo-Kenya mondo owere gi siasa mabiro pogo oganda ka dwaro nitiere mar kelo paro kanyakla manyalo kelo dongruok. Bende gi kwedo goyo koko ne jotelo gino mane otimore e counties mopogore opogore kinde nyasi mag Jamhuri Day. Ker marwa mar piny mar Kenya, Rais Moluor, kalure kod wach misebedo kigolo, debed wach ma nigi tiende kendo matiyo, kendo kalure gi e kinde machal gi makoro jowete ni kod wuode kawuok e taunde kaduoge dala e nyasi mar Christmas. Dakwa kuom derepe duto te mariembo mitokni kik wabed ka wahao mana pesa kende, to bed ni wang'eyo ni oganda ma wating'o gi e pesa ma wayudo. Koro sama wariembo gi onego wariemb gi yor kwe mondo jowa kik bed kod accident matimore ndara mangima ji dong' e ndara. Moloyo ngima dhano duong' moloyo kata pesa mwanyalo loso kinde mar Christmas. Ni jogo monyalo yie mondo ipari e chiliel, yie mondo ipari e nyathi kich e dwaro ni mondo en bo winje maber e nyasi mar skuku mantiere mbele wakai. Jatend Kenya Martha Karua onyiso jatend piny William Ruto mondo owe ba wach ne ji makete tesre to moloyo ochik ite kendo oti ne jo-Kenya moloyo moro jotelo mawuok e pinje maoko kolose gwenge ma Ikolomani kaunti ma Kakamega. Karua okoni jatend piny osebedo katimo gik moko ataro mar katiba kochiwo ranyisi kod paro mar chik omenda mane owit oko ne oduok e od bura. Osingo keto mahino e neno ni jo-Kenya yudo ratiro margi. And to Ruto and his regime, remember, it is all about Kenyans, not about yourself. Stop getting angry and calling us names. Listen to what Kenyans are saying. Serve Kenyans, not Bill Gates, not other foreigners. Serve Kenyans and observe the Constitution. Stop abducting Kenyans and abducting foreigners like Besigye. We want to live in peace within us as Kenyans and with our neighbors, all corners of Kenya. We are suffering because of bad leadership. We have no option but to confront the elephant in the room, which is bad leadership. And one way of doing so is holding our leaders to account. Let the people hold their local MCA to account on things happening within the ward, their governor to account, their MPs to account, on the use of CDF and on the things passed in Parliament. We are going for Christmas very sad because we know the Finance Bill 2024, rejected by Kenyans, has been returned through the back door. And we know there is going to be a lot of hardship as we cross to the new year. We also know that health services are difficult to access for every Kenyan, with the shift which the Ruto administration has failed to withdraw. We have to keep fighting until they drop that scheme which is robbing Kenyans of access to health. Many people do not know how they will return their children to school. A lot of hardship everywhere. My appeal to the people: we are not completely blameless as voters.
we elect with emotion instead of seriously considering the CV, the background of the people we are choosing. I pray that as we move forward, we forget transactional politics. Let us not elect because of money, but because we know the people we elect can truly serve us. Jothumbe mapacho ka kwen sirikal mondo ochunge chenro mar ng'ado osuru yuto margi nyaka chop sirikal keto mwandu moromo mabiro konyo tayo chenro mag pawo loso tuke kod gigo mamoro oganda. E kinde romo mane obagi kod duol matayo chenro kod rang'iny mag tipo pacho ka Kenya Film Classification Board ei Machakos mondo opuonj jolos tuke kod thumbe mamoro oganda. Jothumbe ne ochiwo ywak margi ewi atamalo 15 mar osuru ma igeto ng'ada jolos tuke, ka giwacho ni jood bura onego ng'i malong'o paro ma kamano. James Maingi ma en jathum owacho ni jothumbe mawuok e pinje mamoko gerore kendgi timo tije mong'ith nikech sirikal miyogi sir madwarore, gino ma giwacho ni sirikal ma pacho ka ok osekete maino. But for special and also the wildlife user rights. So we've classified commercial for... Kuna kizungumkuti kwanza tukijua vile serikali ilikuwa imesema itakuwa ina tax content creators 15%, like ile story ilikuwa kwa ile bill wasio alikataa. Hiyo bado ni kizungumkuti, because if you have to tax me, make sure you've done something. You've invested. Unaona? We need the government to invest in our creatives. Huwezi kuja ati sisi tumengangana and now you want to tax us. Haiwezi, unaelewa? And not that you don't want to pay tax. We want to pay, but they want to build our nation. We want to do all these things. We want to be part of the nation building. But pia the lawmakers and whoever is setting rules, make sure pia mnajua wasanii pia wametengewa. And the creative industry imekuwa so diverse, ni kubwa sana, na sisi kama mayouth ndio tunafaa kwa tunasaidika hapa, because si kila wakati tunangoja eti we get employed or what. Tumeweza kuonyesha that with sisi wenyewe tunaweza kujiemploy through this thing, through our talents, because kama mimi kama film producer, I will make sure that nimeandika script yangu, nimeproduce film mzuri. Unakuja unapata watu, kuna mtu ako talented alafu ana class. So mse badala tu ya waste time, unaweza ingia tu field upige content alafu ukiposti mahali kama YouTube online, up to wasi watakusupport. We listened to them and we said, okay, we'll bring all the government agencies that work together in the audiovisual sector that internationally is called the orange economy. We'll bring them together so that we speak to them as one voice. We tell them where to get this information, and other than that, we create a handbook that we've distributed to them, and that handbook has all the information that you need if you're a content creator or a filmmaker or a film producer in Kenya. Jotelo makaluo manyocha oyudo dhial e kinde nyasi mag jamhuri onyiso mor margi ka gikoni ma obiro kaluwore kod tich matek magitimo ahinya e od bura, kendo neno ni jo Kenya oyudo chenro mag dongruok. E kinde nyasi no mane odhial jatend kweth manok e od bura mamalo Junet Mohamed kod lemo mong'ere kaka EGH ka jaod bura mar kaunti ma Migori Fatuma Mohamed kod jaod bura mar Waraka TJ Kajwang bende ne odhial e kidieny mokwongo mar lemo mar CBS ka jagoro mongirore migawo mar weche ohala Alfred Kombudo bende ne odhial e lemo onogo mar CBS. Jaod bura mar kaunti ma Migori Fatuma Mohamed ma bende obedo jaod bura manitie thuolo mare mokwongo e od bura moyudo michno osingo mar keto sinani e tiyo ne jo Migori kendo keto mahino e od bura e neno ni jopiny obedo kod lokruok e ngimagi. Osingo ni ochano tich mong'ith ne jo Migori mane oneno chia mare kendo miye thuolo mar chung'negi e od bura. Safar mar Safaricom sambaza furaha pod ogo tache gwenge makadho wadha na michumbi ka kambi tudruok mar Safaricom medo dhialo kastembegi gi mwandu mag Christmas. Safaricom koten gi Royal Media Services limo gwenge duto manie tung Kenya ka gihingo higni 24 nyaka ne gichaka chiwo chenro gi pacho ka. Jopiny bende okwani obed motang' gi achudhe mowuondore ni gin apisas mag Safaricom. Marian Nyambura wuothe gwengego gi kambi mar Safaricom kaachiel gi Royal Media Services kendo oikonwa mathoth. Connect with our customers
who have come out in large numbers just to engage with us. We've been able to give them gifts, presents, and also we've been able to provide them with basic education around security against fraud, most of our Tunukiwa products. So it's been quite an engaging and we've spent a lot of very good time with our customers, hundreds and thousands of our customers, both directly and indirectly. Today now we are bringing the curtains down for this Abaza na Furaha caravan in Coast. We are kicking off in Gede, and then now we head to the Mombasa beach, where we start off at Pirates Beach midday, and then thereafter we close it at Mamagena waterfront. More importantly, it has been about giving back thanks to the customers and saying asante kwa miaka 24 as we sambaza furaha this Chrissy. The energy from the people, the love that they have shown us has just been incredible. The numbers really don't lie. And we, first of all, want to say thank you to the mass of Kenyans who've come out to welcome us and to embrace the message of, like you said, Sambarazing Furaha with Safaricom out there. Kisungu na robedo ma leo do Tina Ugala. Kata kamano ka wadhi nyime oyudo ni director maduong' mar bengi mar piny mangima bade ma Kenya marango Somalia, Uganda kod piny mar Rwanda onyiso mor mare ewi gedo mar apaya matudo Kenya kod Sudan ma milambo kokalo Lodwar kod loso e boma ma Lokichar Turkana ma milambo bango e kogno ukenge mosago e gedo no. Director Kwimia Ufano koni omor koda gedo mag sikunde osiptende yewni chirni kinde mamoko matimore kaluwore kod sir ma bengino chiwo mar bero tudruok kod dongruok ne pinjo koni mbui ibiro keti mokwako Eldoret nyaka Sudan ma milambo mar tego tudruok mag mbui e bwo sir madhi muonyo bilion 64. The travel time that used to take 2-4 days now down to 8 hours. Just that alone is going to help to improve the competitiveness of the economy here, not just along the road corridor, but across Kenya and all the way through to South Sudan. Ya kuna mgojonga daka oyoyo ma adundo tokapokuadhi yueyo aneno kacha Pastor Omondi Otiche mar Weche Manyien koni okete Ramogi TV kena amosne Archbishop Odhiambo Gura gi Bishop Aura gi Olo Oyanda. Bende aneno kacha Bento Uma ko wacho ni ane ni maler ka anti Elbagon Nakuru. Alafu wacho ni pole kuom jogo ma wito ngimagi e masira mar apaya. Ramogi TV ler pile masara singanya kwaro odongo mar wang' neno West Kanyamkago wacho ni neno migago kendo chopone yorno makare ka en gi baba na Singa Odongo gi Simok Singa koda Mise Singa. Abdala ma Ukatito wacho ni oyie gi jodolo ma wacho ni wawere gi siasa mingi kendo mi jatend piny William Ruto thuolo mondo ochop singo mane omiyo jo Kenya kinde mane otimo campaigns mag kidhi mabor. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447.
macaron gift. Kidwaro wenda maruta keloni to di star 860 star 419 hash. Parenia Ramogi TV enod jowere duto. I brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on View Sasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episodes in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on View Sasa. This holiday season, Citizen Duka and Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na offers zingine kibao. Choose what you want and buy it in pairs to enjoy bigger discounts. 2 packets of 2 kg sugar, 538 from 558. 2 packets of 2 kg chapati flour, 278 from 338. 2 bottles of 2 liters cooking oil, 990 from 1,360. 2 packets of 2 kg basmati rice, 1,398 from 1,534. 2 packets of 4-pack tissue white, 318 from 372. 2 bars of 800 grams bar soap, 318 from 400 shillings. But that is not all. You can pick and choose the products you want and build your own basket. Dial star 487 star 5 hash now to pick your items directly from your phone. Then go and pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Merry Christmas and a happy New Year from Citizen Duka. Citizen Duka, home of discount. Explore Vietnam's beauty with View Travel. Enjoy the Hanoi City Tour, an overnight cruise in Ha Long Bay, thrill at Ba Na Hills, and tour Ho Chi Minh City, and so much more activities. Our 9-day adventure of Vietnam starts from $2,445 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book your dream Vietnam holiday and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo chenro mar daro okumba mar thieth kowuok e NHIF nyaka SHA pod dhi mos ka thoth jotuo kalo e midhiero e kinde ma gimanyo thieth e bwo okumbano. Ma en kaluwore kod lipot mogol kod riwruok mar ute thieth manie bombe kod gwenge mong'ere kaka Rufa mar dwe mar 11 ma wacho ni chenrono omoke 46% mane entiere dwe mokalo bende. Jafwambo marwa Simfros Okinda nigi ler mathoth. Kaluwore kod lipot mogol kod riwruok mar osiptende mantiere gwenge kod bombe, Mano Rural and Urban Private Hospitals Association of Kenya, chenro mar daro okumba mar thieth kowuok e NHIF nyaka SHA pod ok omako mach kaluwore kod ohinga mathoth mamono jotuo yudo thieth e yo makare. E lipodgino mar 6 nyaka ne chenro mar dar chakre, Rufa olero ni chenro mar dar wuok e NHIF nyaka SHA omoke 46% kuma ne entiere dwe mokalo koseyo SHA kuom rem keto maino e bedo chenro mag thieth e pacho ka. Rufa oluwo ni chenro mar yango nond jotuo e chenro mar SHA omedore mana kod 6% kende kowuok e 20 dwe mokalo nyaka 26 sani. E bwo lipodni bende onyenyore ni omenda ma sirikal chiwo ne ute thieth e wi jatuo ka jatuo odok piny kod 23% ne chenro mar thieth to idok pacho, gima koro medo keto ute thieth kama tek kendo yie osigo mapek e wi jotuo ma nyaka koro chudi giwegi. Ataro mar lipot mare mar dwe mokalo kama chenro mar tiego ute thieth e tiyo kod SHA nochung'e 60%, tiegruok ma kamano dok chien ahinya e dweni nyaka 29 kende. Kamano bende jopiny ogolo ywak e wi ng'ikruok mar mbui mar SHA ma medo rocho chenro mag yudo thieth e pacho kae, gima Rufa oketo 22 kende. SHA kata kamano puo kuom yot mar ndikruok e mbui margi makonyo jopiny e keto nondgi e yo mayot kendo mapiyo. Rufa koro jiwo sirikal mondo orum mapiyo chenro mar rieyo okumba manyien mar thiethni kendo bug fuok maneno mamono jo Kenya yudo thieth makare kaka dwarore. Simfros Okinda, Ramogi TV.
Erokamano Okinda kuom lipod no. Moko kuom riwruoge makedo ne ratiro mag oganda ojiwo piny owacho riwruoge mag piny owacho kod oganda duto mondo ojiw okenge mag kedo kod landruok mag kute mag ayaki e kinde jogo mang'aw kaka opamo mondo okony e duoko piny landruok mag kute ayaki. Jafwambo marwa George Juma ni kod ler mathoth. Jogo matije magitimo keto gi ng'aw maga mokutego mag ayaki ma oting'o pamo gin moko kuom oganda mosebed ka igeto e ng'wech mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e piny Kenya. Lipot yango ni jogo mang'aw e gamo kutego mag ayaki kaka opamo kuom higni mathoth osebedo ka jimbo landruok mag kutego mag ayaki. Tin ji kata riwruoge emosewuok mar kedo ni ratirogo mag opamo kendo tudogi kod piny owacho e ng'wech mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki kod midhieche mamoko nikech akweda. Diane Roth matiyo riwruogno mar Faraja Women Initiative en achiel kuom ji matin ma osedino itgi ne akweda kata weche miwacho kuom opamo kendo wuok oko mane landruok mag kutego mag ayaki koro dok piny e kind opamo. Ne wafwenyo ni nitiere gap. To gap mane nitiere ne en gap mar the key population man en sex workers. But again ibro yudo ka bende en adieri ni sex workers play a big role in fueling the HIV nikech partners mang'eny. So mane momiyo ne waneno ni there is need mondo wachak this campaign so that uptake mar this health services odhi malo then waduok bende landruok mag kute mag ayaki piny. Diana mabende osebedo kaka ratiro mag opamo kuom higni maloyo 5 e kaunti ma Migori wacho ni osewinjo kendo oseneno mathoth e kindeno ma okedo ni opamo. Jok man gi perception mopogore ewi wach sex workers daher ni mondo gilok paro nikech this thing is a web. Oluorore oken sex worker obet kumoro achiel gi client ni achiel, en gi client ni en gi mach en gi mach en gi mach, so it's a web, en gima luorore madhi into circle to samo ka chap kodi okibing'eyo. Kata kamano wacho ni bedo ni entiere kod lek machal kod mano mar piny owacho mar geng'o landruok mag kutego mag ayaki kod midhiech mamoko e kind opamo emosemiyo pod odhi nyime kod kedo. Advocacy marwa kata oporo ma wagoyo marwa en mondo sex workers oyud health services, mondo sex workers oyud justice in case gitimore nade gibedo violated. Director ni mar Faraja Women Initiative wach ni kuom higni ma osebedo ka oketo ratirogo mag opamo oseneno dok piny mag landruok mag kutego mag ayaki e kind opamo e kaunti ma Migori. Kute mag ayaki osedok piny. Ministry of Health ma Migori can confirm, CIEB as an implementing partner can confirm because one uptake mag these health services odhi malo day by day. Health services uptake dhi malo to maduong' moloyo sani sex workers kaw prep kendo wan gi prep champions ma are among the sex workers. Kata bed ni riwruogno mar Faraja Women Initiative osene kaka mano ma jimbo tijno mar opamo, Diana wacho ni mano ok tich magitimo ka wacho ni gintiere kod kata chenro mamoko mag dongruok magichako masiro jogo eko mosaikore mar weyo tijno mar opamo. Kila ng'ato nigi paro mopogore opogore, but because the cause ma wantiere go kaka Faraja Women Initiative is to the benefit of the entire country and the entire Migori County, ok wanyal relent. Wan gi kuonde ariyo ma wan gi projects TLN poultry farming, mar ariyo and fish farming, the cage culture. Magi gin gik mokel gi sex workers and the initiative of this nokel gi through table banking. Lipod mogol riwruogni mar Faraja Initiative maketogo mag opamo e kaunti ma Migori yango ni gintiere kod maloyo opamo 2,000 e kaunti ma Migori mangima. Mayo ting'o opamo mosewuok oko ayanga mar timo tijni ma idendo kod dho ngere kaka street based kaachiel kod mago ma bende koro pod timie apanda ma idendo kaka home based sex workers. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kamano George Juma gi kanyo nyakoro mag jonge machopo e giko mag weche manyien chenro ni jo Kisumo kane in Kisumo to bende ni jaera mar Arsenal tieno manyoro nyobedo matek. Arsenal nyowuok amodhi gi Everton ochopo gotieno ki ji odhi mielo kofi. Awinjo ni kofi nyobiro gi flash disk keto ni to nyiso DJ ni weka nyerere 15 ni kofi osetigo performance yawa gi malita aworo. Kata kamano en gima mit en ni many pesa idhi mielo opija ka eli
opija goye wanawa buka oywe matesto chako duogo. Jo Manchester United kamotingo Alex Obado bende wacho ni kawuono gidhi nyiso Manchester City Dust mano kisungu kubwa ni kawuono wadhi wuotho kuom Manchester City en tugo mar lig maduong' mar piny mar Ingresa ka Chelsea bende wan kaka jo Chelsea wan waonge midomo mingi wan watia title ni be wawene jo Arsenal gi Liverpool gi Manchester City kata kamano ponono ni Chelsea olo Brentford otieno makawuono gidhi bedo points 2 tok Liverpool momako thuolo mokwongo points 4 mbele Arsenal awinjo ne gisechako wacho ni Ateta out en mana kamano nyakor mogo jwang agonero kamano kuom bedo koda jo Kisumo ka julo poch gi pak kamano ma untiere afayonu madruoth ketu kama ber ritu wabro nenore kinde mabiro bed kod odiochieng' makare nyinga en James Opondo.